higa manyien ibro keti kipimo gi somo mar JSS ni dhi chalo nade? Nitiere mag mabro bede kinde ma ibro tim roll out gi dho kizungu ne jo klas 8. Angi kamera tichagi nini. An nyinga iluongo ni Peter Okia. Mokwongo awuoro sirikali ma wan go nikech en morundo jopiny. Gimomiyo awacho kamano, mokwongo CPC manokelni okeli ka jo Kenya pok obedo tiari. Mokwongo kendo kameto kanyo awacho ni jo sirikal oketo gino mar manyo pesa, ok manyi konyo jonyuol kata nyithindo ma wan go. Momiyo awach kamano, gionge kata walimu moromo manyalo konyo nyithindogi. Nyithindo somo to kima gisomo malong'o to onge. Anyalo wacho niya, sirikal ne owuondowa ni gidhi loso wachno mondo kigoli gimiluongo ni CPC no. To kikaja wakaja lakini mwisoe kiwewe dhi mbele gi gino nikech ging'e ni mano mtego ma gikawo go pesa mar jonyuol to kony nyithindo. Gimomiyo awacho kamano, nyithindo ma wan go sani masomo CPC ni madhi chopo class 8. Gidhi chopo class 8 ka gionge ng'ama dhi chwalo gi mbele ma gidhiye kucho. Anyalo wacho kamano ka wacho niya, Nyasaye mondo otelonwa sirikal opar diriyo nikech wan kama tek, wakia ni nyithindo ma wan go sani dhi timore nade. Nyithindo chandore, kimonde skul to jopuonje manyalo konyo gi onge. Machiegni ni nyalo wacho ang'o kotenore kod wach somo? Adwa wacho achiel ma adwa wiyo wiliko ni wanyalo makore gi jopuonj wakwer ni gimiluongo ni CPC ni JSS ni ok wadwar ka sirikal ok onyalo keto gino malong'o, ok wadwar gino gigol. Kamano wagolo nyithindo e skul mondo sirikal okeliwa bunge gi MCA mondo opuonjgi ke CPC no. Okay, Alan Rolex Steve. Wan kaka jonyuol wach mar JSS ni otamwa